GTV. Roko mananya volta nyambayo kumsigana maber makamano ma ochiwo lere yo makare. Kora mga joan kamachielo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro golo siem ne apisa mano mag loch nanga e counties apar mayudore hoho mar okak kendo miyo gidwe achiel mondo gitiek kongo machik okopuodho e gwengego. Koloso Nakuru e kinde romo mabende nokelo kanyakla jotend arita kod jotelo mamoko mawuok e hoho mar okak. Gachagua onyiso ruodhi kod jolupgi mondo mi otim apedha kuonde duto ma inyuoe kongo e gwenge mopogore opogore. Jalup jatend piny Kenya bende osiemo kweth mar jomaundu mano ma okoni nyaka sani osechako nenore e gwenge makamago mathurka. County commissioners wa DCC muende muite machifu wenu mkubaliane wapeane listi yote ya ile watu wanauza bangi kwa sababu wanawajua. Wapeane listi ya ile wote wanapika pombe haramu, wale wote wanatumia license establishment kuuza sumu, wapatie nyinyi hiyo list. Uita kamati yako